go tich ma gitimo ne mene gitim bura minyalo e bunge no koro gi tich makethore ni mano dhi nyime to be en gibed gima rach ka ji ariyo mok nyal tiyo weto gega ni pod ji dhi tiyo ma gidhi tiyo ne ma gikethore. Erokamano ahinya. Jakom, ang'e iwacho ni tich ang'wen in e gwenge mag Kaluo Lake Region. Udhi ng'iyo projects mag pi. Gin mag minyalo kwanonwa ma biro e piny Luo. Ang'e Lake Region to duong' oting'o nyaka Kericho. Wabiro dhi loso wach pi Kisumu East kar Rosa Buyu. Kisumu West. Nitie pi mane waloso ne kanyo. Kisumu West. Yes. Kisumu West. Yes. Kisumu West. Kisumu West. Kaeto wabiro dhi counties ariyo mag Lang'o mane wasea Kisumu. Kato wadhi bo dhi Migori. Migori nitie pi moro ma ja president obiro moyawo ni mondo chak losi. Ilose Kuria. To biro serve Migori te. Tijno wadhi mondo wang'e to mane president oyawe ni endi tindi goye ni ok ti. Nyaka an biro adhi ang'e ni pigno tiyo maka chimore go president penjara nyalo yudo ka duoke. Koro wabiro dhi kanyo mondo walos pigno. Ka thuolo dong' e wuodhgo nikech okete ndalo adek to wabiro kalo Homa Bay County mondo wang'e miradi kanyo mag pi. Nitiere pi monego wake machop ogandi chop e skunde madongo go. Kasipul be wane gi water project kanyo ariyo ma ka thuolo dong' to wabiro kalo wacheko kokwaduogo Nairobi. Nikech ok wadwar sani ni project moro amora ma president odhiye mowacho ni gini tim ni to be oling' ok tim to en samoro obedo Nairobi ka okia. Koro chieng' puki ibaye go giwacho ni man ne yawo to kotimore. Ing'e ni president ok en the implementing. En jatend wa joma implement. Koro wabende waseneno ni mondo kik wakuod ni jatelo. Saka sama jatelo keto lwete gimoro keto gimoro to waneno ni gino otimore kaka no oyawe no. Nikech osebedo ni iwacho ni gik moko tim. Sani koro kata gik nochak ndalo Kibaki to nokwamo. Kutenga. To nokwamo. Iwacho ni en. Iwacho ni gige sirikal okwamo. Nya neno yo moro manoger ndalo Uhuru. Yo Kericho kota Kipseon. Ka jogo dhi wacho ni notere pesa mang'eny to yora racha ok olosi. To kata king'iyo yono kata kaka to kunyisi ndalo manolose. Tinene ni yoni to ok nolos higni ariyo mokalo. Ineno higni 8 mokalo. To koro gigo seketi ni igogo jatelo makata maonge evidence tigoye go. Nikech jopiny to sirikal ema gineno. Gikia ni sirikal moro nitie manokalo. To ok ang'eyo nawinjo kiwacho wach nowacho weche mang'eny mag scandal machacha ok ber nikech kiwacho ni anda ne en jalup president tibiri koni wacha dani kia ni scandal weche go mag scandal jopiny emonego bed ni neno kamano to nitie gima dwaro ga mondo anyis jopiny e siasa kaendi jopiny gimonyisi gino ema giwuoni mano kende motimore to mojiwo leng'o kunyisogi ok ging'e ni notimore. Awinjo kiwacho ni scandal maduong' momiyo Kenya dhier ni en wach mar miyo airport Adani. Wach mar miyo airport Adani no pok otim, en gima pod nie chenro. To awinjo ka josiasa wacho, awinjo ka moro nyowuoyo Murang'a teo miyo Adani. To gino kata kogure mapok okete. Tino en scandal. Nitiere scandal Kenya ta maduong' manyalo SGR. Makir ma nokalo nogero koa Mombasa to dhi puothe ma Naivasha. Okorawo kata Nairobi kochopo Mlolongo mapod ni Machakos County. To ringo nyaka e puoth ker kama iluongo Naivasha. Kaeto luore kanyo ng'ama luoro nyange kato gik kanyo. Mano be scandal madang' pod iwuoyo Adani makata pok okete kogno. To kingeni penjo maduong' mwalimu penjo maduong' ma jopiny penjore to gigi sirikal nokete siri ndi maka weche osemuoch kore ka gidwa lero weche dak ne gikuongi ler ne jopiny weche komonde. Ing'eyo ni gik ma sirikal timo ng'eny makatong'o ni sirikal okinyi kochak project manyien ne ng'ama dwa ng'eyo gima sirikal timo migawo moro amora to yudo gik mitimo go to timore. Bia kata tani emidhi Ministry of Roads. Tidhi yudo roads midwa ger, mibi ger, contract midwa tim mibi tim.
weche semuochno en niya ng'ato wuok owuoyo gino e yo marach. Ine ng'ato wuok wuo mawachi niya ni Kenya ka ohala moro amora ma sirikal timo gore piny. Ineno sama sirikal rego sukari, kembni mag sukari osiko gore piny. Kendo sama Kenya Airways osiko gore piny. Omiyo kawo Kenya Airways, Kenya Airports kete lwet private ni. Ber dhimiyo koro tiyo maber. Biro ka jopiny be odhi adieri biro ni gino gitiyo maber. To nikech kama nogole nowacho ni idhi kwargo pes jopiny. Mane ma jopiny dhigo. Jopiny minenogi. Gin gimo wacho ne gineno ging'eyo. Japuonj makamana kanyo wayudo weche manyien ka bang' aduogo iri kendo. Erokamano. En sa 2 mar okinyi okelwa kanyo kod Kidani Mabati. Yud ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar atamalo 50 komenda modong ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang'. Ne mathoth tudri kodwa e namba 0790118300. Kidani Mabati, boresha mjengo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyaore nyakoro Magajwang' kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Jod bura malo odiochieng' ma kawuono kang'oro mosadek wang' mar okinyi biro chako bedo gi twak kotenre kod paro mar dwaro thicho ke APC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano Gachagua wuon bende igeno ma biro chopo e od bura odiochieng' ma kawuono mondo mi koro wach dhoge kolure kod seyo ma ibiwo kuome ma koro miyo idwa thicho ke APC. Kanyo twak nyoro e pare ma Karen Medre County ma Nairobi nyolero ni onge gi luoro moro amora mar biro chopo e nyim od bura mondo mi koro owach dhoge ka oluore kod seyo go ni mar owacho ni en gi neno mathoth ma bende biro dhiero gana jo Kenya ka obiro pedhogi e nyim od bura mamalo e wi gino ma bende korise ka koro ne tidwaro mondo mi thiche ok APC. Komachielo en ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende wacho ni koro moko kuom seyo ma ibiwo kuome gin gik manono ma oyiengore mane weche mag siasa. Gachagua manyolose pare ma Karen buor Nairobi kata kamano nyolero e wi moko kuom seyo ma ibiwo kuome kaka mano mar bedo ni ne oseyo bad migawo mar ofwamb kich kuom ne rem chiwo maling'ling' ne sirikal e wi ng'anyo mag Gen Z, wach ma bende ne omiyo Nurdin Haji ogweta od mar 6 mar higani. Gachagua wacho ni onge richo moro amora ka oseyo jatelo moro amora poni ok otim tije e yo makare. Kama ne olero ni kata mana Ruto wuon ne oseyo jotelo moko ma bende ne yulo e tich e kinde mana en jalup jatend piny, gino bende koro wacho ni embo wuon oluwo mana ling'any mar Ruto. Kopogore gi mano en jakom mar Lake Victoria South Waterworks Development Agency Odoyo Widi bende wacho ni chenro mar kawo pach jopiny en gino ma opuodhe gi katiba ma pacho ka kendo jopiny giwegi ema ne olose kinde ma okalo chien. Olero ni kik ng'ato par ni kawo pach jopiny e paro mar dwaro thicho ke APC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyalo kelo lokruok moro amora ne chenro no. Giko mar weche manyien yo machuok nyakwara mo watudre koro mosadek ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Mana kamano nyakwara Magajwang' mano Vincent Otieno kod weche manyien e yo machuok kobiro sade kaka oseliekono oketo wang'e bunge mar nyiso ni to bunge dhi bedo nade. Wati gi japuonj Odoyo Widi. Mwalimu ni dhi nyime kod lero wach moro. Ano? Yes, ine yamo mwalimu. Erokamano, beda riti. Yes. Kamano. Erokamano ahinya. Koro iwacho kanyo ni jopiny nyaka padre kuom sirikal manie loch gi e sani. To waket itwa ne weche ma ok gin weche ma miriambo mag propaganda. Ing'e ni anyisi ni jopiny kako yudo news no. Kendo gima tinde inyo jopiny kabisa. Yes. Ne jopiny de yudo mana news mar social media ni. To social media ni ok chal gi media kamaru. Unge ni kowacho gima miriambo tinya teru nyaka ikot. To social media ni ng'ato ndika gimoparo. Nitie nyaka molosi moteda ng'ato dhi ted gimoro to koni ma news manowuok. E jopiny dhi somo kamano to chako mana wuothogo. To kata news mamano gi bende nitiere ma propaganda. Ok ne jofwambo gi keyo mogole. To source ni kumoaeta. Ka ng'ato wuok biro nyiso ni gimoro nitie Kanadani, en gimidwa mar jo Kenya pesa, en gimidwa mane ka kode dhi umbe opudhi lande ni ng'ano wacho kamano.
to jopiny to dhi kawe ni kare mana adier gini dhi nago jo Kenya pesa. Erokamano. To ing'e ni kata mana kembni ma private nitie tije mok gitim kendgi, gimanyo kembni moko mondo timnegi. For example, Safaricom. Kidhi jomineno uso dukni mag Safaricom ka makidonjo ni siraki kodi ni wamiyi tin kadwa miang'o, jogo ok gin employees mag Safaricom, gin mag kembni ma Safaricom okawo mondo okonygi. Kamano nitiere kembni mang'eny ma manyo kambi machielo mondo timne gik moko, nikech ing'e ka Kenya ka sirikal ok nyal goyo ohala. King'iyo tende mane mag sirikal olor te. King'iyo kembni mag sirikal, koro samoro sirikal nyalo manyo ng'ato oko. Koro ka dani nie marach, to wacha ni many kambi machielo mondo oriemb gima timore e airport e yo makare. Ma oko ma jopiny. Abro manyi mondo ibie studio ka kido thuolo kor jumane mondo mi waler weche gi duto te. Kendo ago erokamano maduong' ahinya ka Saung'ada ka do bedo gi waziri machon Raphael Tuju walos kod weche moko mag dongruok mar oganda. Erokamano nye Molimo Doyo Wede. Abro bedo e standby mondo awinj kaka osiepna no wuoyo. Erokamano ahinya. Ruto ting' na malo oganda duote. Amen. Amen. Mano jakom mar Lake Victoria Works Development Agency ka oloso kod okinyi makawuono. Wiki kwil ni Fredi Janam bendo bago ni twak odhiambo makawuono obro bedo kod okil Kamaloka ma wiete mojere okil Akwechando ma bende bro lero kuom weche kaloro koda Okwechando bro bedo kod nyawadwa Fredi Janam chenro mar ohigla kawuono. Gimbe gi chwake kabisa. Thuon wach ma gibiro ng'eyo en wach mar chenro mathicho oko jalup jatend piny Emmanuel Rigathi Gachagua ma bende koro wach ni okaso mach ahinya e Kenya ka mangima, mbaka ma bende koro igoyo ka obedo thuolo mokwongo ni otimore e sigand piny Kenya ka. E loch mokalo chien e buk katiba ma 2010 nolieka to ne ok ochopo okang' ma koro chope ne Nyakwara Mugajwang'. Mae momiyo gini bet opogore kendo obro dhi nyime kod temo ng'iyo anena matut kinde ka kinde Nyakwara Mugajwang'. En kanyo saa 2 okalo kod kaboro kende mar okinyi makawuono tudi kodwa kendo bang'e kanyo kabro teri bende achiel kachiel nyaka jowetewa ma koro rito chakruok mar weche bunge makawuono ka ng'iyo order paper makawuono. To wach mar impeachment motion mar Rigathi Gachagua emano kodier kanyo e kind weche mamoko. Kuom mano Nyakwara Mugajwang' wana teri bende achiel kachiel nyaka e bunge mar piny Kenya mar menyo ni kata mar ng'isi ni to ang'o hie ma timore kawuono nikete mana ka saa 2 okalo kod kaboro kende mar okinyi. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Lek maduong' chakore kod chiemo makare. Procter & Allen Cornflakes ni kod nyinyo mag vitamin maromo 12 kod mula madwarore e miyi ngima makare. Oler, ndhadhu mare mit kendo inyalo chame saa asaya. Olosgi e pacho kae. Ne jogo madwaro teko makare, oats mag Procter & Allen oromore kodi. En chakruok makare mar yudo fiber, protein kod carbohydrates. Olosgi kendo otuogi e pacho kae. Ne nyithindo matindo, nyuka mar Kidos mawuok Procter & Allen en chiemo makare mani kod vitamin kod mula mamedo roteke mag del kendo konyo e dongo makare. Cake mix mar vanilla kata chocolate mawuok e Procter & Allen yot loso kendo ni kod ndhadhu mamit. Mwandu mag Procter & Allen yudore e supermarkets te ma pacho kae. Mondid awin mwere kodilisha toto kwa sikia sinumari D star 860 star 416 hash.
mama wino mondo awin mwere kodilisha toto kaka sikia tinu mari D*860 *416#. Riuri gi jokanyo tara gi gana manigi yie gi Stima Sacco maneno ber gi dongruok e ohelni magi kendo keno ne ngima manyime kod yudo sir machopo lek magi mag omuom. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Ting' mar kowede kod osiepe pile medo bedo mapek. Kata kamano, mano ok lok dwaro marwa mar kogi gi luor kende yo maber to maonge achiedh nade. Mane momiyo Tuishi Companion ni kamar ting'o ni misigo mar riel ka gichulo ni sanduku, mortuary bills, kombe, diang' miyang'o, oduma gunia kendo gimedi shillings 25,000 mar goyo ni mos. Tuishi Companion bende okrit mana tho. Gideo ngimani emomiyo gimako badi sama tuo odonjo. Gichiwo ambulance services, konyo mine mapek sach nyuol, chulo bil mar hospital, bende giduoki dala tok discharge e kind kony mamoko. Wantie Kisumu Glass Box Building e bath Aga Khan Hospital, Siaya Mwalimu Plaza momanyore gi County Assembly, Homa Bay one NSSF Building e bath Governors Park, Nairobi one apaya ma Outer Ring KWFT Building orofa maradek, bende one Kibira Yany e bath KCB Bank. Bende inyalo tudri kodwa e namba mar 0703059 Tuishi Companion, for you we care. You keep that track on repeat cause we'll party vibe ya kutosha. You just want more. Unataka ku feel the beat. You wanna feel your friends vibe bouncing off you. You just want to bob your head and sing along to the track. You want to take in every lyric. You just want more vibes. That thirst for more is what makes us Kenyan. And with a cold Pepsi in hand, hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Mana banki ni mano kende habro bedo kod waziri machon Rafael Tuju en gi chenro moro ma geto yao wang piny ka okalo kuom tiyo kod lony manyien manyasa ni mar digital. Kumano en gi nyasi mabro bedo giko jumani ma en wuoth tarika 13 dwe mar 10 mar wuotho kilometers 50 ka owuok Kisumo saa 9 mar okinyi mang'ich kogeno mar chopo Ralingo ACK Church e Rarieda County. Maendi en nyasi ma oloso gi osiepene gi network mare mar konyo neno ni wabedo kod ICT Youth Empowerment Center malog tich mare bro bedo Ralingo ACK Church. Wabro penjo mathoth ni to ang'o mano odhire obedo kod paro makamano. Mathor mar wach en turning pain to gain. Wuoth makamano nyakor Mgajwang ogeto mar neno ni Rarieda obedo kod gima waluongo ni Model ICT Center kama jowa matindo nyalo biro puonjore weche mopogore mag lony manyien manyasani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Masira mag apaya osekawo ngima anyuolawa kuom kinde. To wanyalo geng'o magi ka wabedo makare e apaya magwa. Ket pachi e ndara seche duto. Janeko nyalo bedo ni ng'ado ndara koonge gi paro ni matoka nyalo kalo kode. Miye thuolo mondo mi ong'ad ndara eka mondo ikalin bende. Ng'e ni kinego ng'ata bed ni en janeko kata ng'at ma pache leo tinyalo chwali e doho kendo inyalo tweyi e jela. Mago ne yore mag bedo makare e apaya e redio mari. Waduok piny lal ma apaya kelo e ngimawa. Ka waritore makare e apaya magwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Yang'isi ni na wacho ni kacha kokalo kuom Stima Sacco higni 50 ka gisebedo ka gine chiro ka gikonyo jowa weche mag kungo gi weche mag hola gi weche mag konyruok e Kenya kama ngima. Erokamano ne in customer ma osebedo ka wuotho kod Stima Sacco nyaka ne gichak chenro margi samoro yudo gi e kore to nitie kod geno gi yie
nitie ber ma iseneno kokalo kuom chenro mokelni kanyo kod Stima Sacco. Kuom mano nyakwar Mogajwang' daher mar ng'isi ni ma e sa ma bende ber kodi ndi kaka jawinjo kendo kaka ja-Kenya mawinjo kinyi ma kawuono. Inyalo dhi bargi man machiegni kodi, ibed kod experience maber ahinya mar sako matiyo, sako makonyi, sako mawuotho kodi ma iluongo ni Stima Sacco niendi. Dhi e gwenge mopogore opogore Kenya kama ngima, to kiyudo bargi chop kacha. To kadipo ni isebedo jakanyo ma Stima Sacco, kipimnwa nendi ni to osebedo ni nade, wuodhi osebedo nade e kindi kodgi, be gisechopo dwaro mari koso be nitiere ng'ikruok kamoro koso nang'o. Gima duong' ahinya ni kidwaro kar keno, nyaka ikuong ing'e ni to jogi osebedo ka tayo chenro ni kuom thuolo maromo nade. Ok jok moko ma odonjo e safar mokwongo to se mana chakore. Oyo, jogi osebedo ka gine chiro kuom thuolo malach ndi nyakwara Mogi. Kuom mano en gima long'o kendo gima long'o kabisa kitero mwandu ni kuom joma ong'eyo konyi rito mwandu kaachiel kod joma ong'eyo kako onego beni konyori gi mwandu ma in iwuon iseloso. Kuom mano emomiyo awacho ni Stima Sacco e duoko mari kinde ka kinde. En sa 2 okalo kod dakika 15 mar okinyi masani. Pesa bende miyi kokalo kuom Rembesha Maisha, nyiewo vocha 522441. Mano kitimo kende to mudong' to iwe lweta kam. Eli Oguma ng'isa kanyo ni maka jomo oyawore ni Rigijito neno ka gima nokunyo bugone kende en owuon. Nyoro ne okonego beno dhi e press conference to wacho weche manyo wacho ka. Innocence mare onyalo mana prove kokalo kuom process ma bunge oseketo. Modongo to gin mana weche mag manyo sympathy kayem nono. Erokamano ahinya. Machielo ka indi bende wacho ni maka joma oyawre. An Lazaro Kanyambok, Jakariobangi kanit manowur maguje Kanyada. Gashoga ne odonjore kod exposing his boss to public scrutiny gi long statements ma wa interesting sana. Marriage ni ok nyal proceed ma en keny ma dichuo lelo to dhako bende gimoro nono. Koro wuod maulit na adier makende en ni Gachagua dhi dala kendo Kindiki dhi kawo kare. An asenyiero maol. An Hilary Okoth mar Kome Kanyamwa. Vioje oyawore. If DP says that he stands for the truth, does it mean that he only says when supporting his or when he's supporting his interests? If truly Gachagua is a true man, let him come out to tell Kenyans the following: who wanted to kill Agwambo, e kinde mag demonstrations kamane wanoka bunde obilane bayo mana magina aoyaye, who helped in the raiding of Uhuru Kenyatta's farms, who if he's a true son of the soil, he should come out and tell us the truth. Ni who vandalized the gate at the presence of Spectrum International, and who is behind the just ended Gen Z demonstrations in the country, and who stormed parliament. How he managed to get into the office when things were bad, and he has made some changes to Kenyans. Not speaking to support his own cause, to prove his innocence. That is a sign of bad governance from himself as the deputy president. Kiawa Achayo. Morning, Vioje, if someone is a truthful man, what is the reason of telling Wananchi, Honorable Chris Maka, gik matimore gin mana siasa maonge. Jali ong'ego siasa to manyo sympathy kuom jopiny. Oyawore maka juma gima otamo wuoyi wadu kiki iketrie. Dereva masani ne otamo wang' wuod ngina. Rigiji oketo e agoge. Donge owuoro. To kada Rigiji bende ero. No soko tong wang' lweny gi wuod ngina. Dereva ne paro ni berbere. Dereva bende koro wuoro. Makanga ero pado kore. To se liero to tinda chiel dwa chikore gari. Dereva bende oramo ni odwa tuomo gari e yien gi korka makanga koni. Afrocinema continues yunae bura iye tek kata gimoro amora en tho mar Dio Misiani. Nyinga Kawili Intellectual Akala Gindori. Morning maka juma dhoga no moko kawinjo mwandu ma
ne owadgi noweyo e lwete. Solomon Ogilo Dandora Phase 2 to ento mekene kanye. Rigiji okotiyo mariek. Dino ling thi to pedho neno kawuono e bunge samidwaro neno. Gigi te gin mana mag manyo sympathy manono ma ok be konye. Nyinga en Regan Onyango kani Kisumu, erokamano ahinya. Rigiji ojony gi wach impeachment makata ng'wech gokinyi tinde otame. Bill Clinton kani Migori. Erokamano ahinya. Ng'ato penja ka endi ni oyawre. Rigiji to nyoloso gi mirima kabisa. Kendo an na chigni mana yie kode. To gima arito winjo ni to ombulu mar 2022 Jose Kamago to ne en ng'a no mang'o e Kenya ka. Gachagua temo kwedo richo kama shida nitiere. Eni ji okoe radier. VOJ ayie ni jomoko nigi mwandu. An mwandu mara en mana ngima. Koko chunto kiwuoye, mano slogan kaka wanene, pito kumwar bungu maena, uda wendo nene kamano. Erokamano ahinya. Nixon Aumoja Gongo, kani komaro, kwa chini VOJ DP Gachagua chalo nidhi dala e wang' sama chon. En koro seikore. Moro ka bende wacho ni donga nyocho osewacho ni gige romo mana pika achiel kendo ose mana gwe frame osedhi. Wanarit gi wang'wa, wanane gima timore. Okay, maka juma Kenya ni okethore. Kendo Rigiji nyo wacho weche moko mangima kabisa. To tuomnwa weche mag Kemsa kamalongo nikech nore areya. Nyinga en Abel Ogutu wacho kamano e ote marika. Erokamano maduong' ahinya e kuom ote marika okinyi makawuono. En sa 2 okalo kod dakika 20 mar okinyi. Bana bang' kinde mano kende ong'isa kanyo ni waziri pod loso gi achiel kuom directors marwa ka. Paro ne gi donje mbaka mag ndalo. To sa mar japiny bende nitie ka. We ane kaka onyalo biro kama piyo kaka nyalore. Mondo twak marwa odhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. En kanyo sa 2 gi dakika 21 mar okinyi makawuono kete mana ka. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 8 dwe mar 10 higa 2024. En odiochieng' mar 282 higani kodong' ndalo 84 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2004 nyadendi Wangari Maathai noloyo mich mong'ere kaka Nobel Peace Prize ka thuolono ne en gi higni 84. E higa mar 1987 nochako riwruok mong'ere ni Kenya's Green Party. Bang'e higa 1991 noloyo mich mong'ere ni Goldman Environmental Prize. Be ing'eyo ni nyathi matin chako ga bedo gi fingerprints ka en gi jumbe 18 ich. Ma en kaluwore gi mbui mar funny2.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyako Ramogi Jwang' wach mar Rigiji neno kanyo kokelo solo paro mopogore kuom oganda okinde ng'iye nade. Mae momiyo nang'isi kanyo ni nyoro nyewa pango gi Fredi Janam kawuono godhiambo obro bedo kod wendo ma en okil Kamaloka ma bende bro konyo ng'eyo kendo luwo ndach chik kaloro koda weche ma sani koro nitiere ahinya ne wach mar impeachment proceedings mar Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya. Obro bedo kod Okwe Chando kaachiel kod Bernard Ojwang'. Unyalo paro jomo kal chene gintiere ka kendo studio no chwakore kabisa. Wood Kamagambo kod Wood Mumbo Okwe Chando ma bende ne temo ng'iyo nwani to chik wacho nang'o, chik tuomo nang'o ahinya wach mar impeachment kaachiel kod ng'iyo grounds mag impeachment kaloro koda motion manyocha opedhi kod jaod bura ma Kibwezi West. Mage timore ka oganda jo Kenya bende pod medo go mbaka gi ng'iyo ni to weche gi biro kogi nade. Maka juma all of them should go home. Ma Salas Odhiambo kani Komarok nene kamano jane tu Komaro Pasi wacho kanyo ni gini okethore. Maka juma mora ahinya gi kaka Odoyo Wede osewuoyo ni Rigiji weche ge gin weche ma oko chopo kare. Onge kaka dang' iping sirikal ma ine iye. Nonego ng'iso ni kain truthful man otino no maonge osara gi trappings mag power. Okay, Rigiji anayie kode kendo Nyasaye onego telne.
no wacho diera lilo kendo aneno ka wajumbe dhi weye jono umanya kwar lanya ka ni dala marahero eno nene kamano. Machielo ka wacho ni maka jomo oyawre. There is no truth e gima Rigiji ne wacho. En no wuya mar kondalo. I will fight to the end. Warito wanaon wananegi wangwa. Bosnia Onyango ngisa kanyo ni maka joma wane bunge waka wachiri Rigiji nyocha waseng'ado kaka jopiny ni Rigiji nyaka wuogi e context mar shareholding kano wuoyo ka en Kericho. Weche mano wacho go gie kinde no ok onyal puodho gi sani, to gin weche ma en owuon osebedo ko wacho gi kata mane gwenge ni joma odonjo sirikal achien ok bi podne gi lemo, to joma ne obedo gi migawo e sirikal ni nyaka kuong de wangi komonde. To koro nyoro ne otemo wuondo wang jopiny, achayo kenda seyo. Odong matin to wachnwa Sava ok odhi marach ahinya, wami uru mana kinde. Keny mantiere kind jatend piny ko jalup ne ok nya dhi mbele. Jalup jatend piny to nyaka dhi dala nikech Kenya dwaro jalup jatend piny mar jo Kenya dutute, ok mar Kenya madiere kende. Victor yudna thuli mo imanyina okil Achiando nyocho wacho wach moro kama ngima e wach mar Limuru meetings go. Bang' iro kutero marimba kwa kuom kinde Rigiji koro onyorore kar tiende mako wite oko Kenya didong' e mudho e tiend pasia mar ting' manyo aneno ka otemo lero nyinge mano ote mar Obungu Kennedy kanidala mar Kisumu. Truthful man nyo wacho ni Wetangula nomi 30% en gi Musalia Mudavadi. Koro oketo Musalia Mudavadi gi Wetangula kama dinya ahinya, to nyo neno ka gima nogo siasa mar Natembeya ma osebedo ka kidho Mudavadi kod Wetangula nyaka ne broad based government losi ni gin joiye to gipod ne oganda jo Kenya mama Western loch makilwengo to jakom kore kanyo odonjo to weche chopo kare. Okay, Victor Rigiji achayo kenda chayo. To wacho kanyo na mor moloyo ni jite ni gimipidhe manyalo chako chiendi kendo erokamano maduong' ahinya. Nyakwara Mugajuang kaka naseko ni aneno ka wendo na ose yuoro kama chiegni mano waziri Rafael Tuju notiyo kaka wuod piny mane oyawo wang' Rarieda, kendo wacho kanyo ni lek ma en go katobedo ni siasa to nowere go otimo na tijene, kendo nong'isa ni gini miye kwende kabisa. To mor ma en go e chunye en ni chopo lek mane en go mar yawo piny ma en Rarieda gi Kenya mangima. Osetie migepe mopogore opogore kawuono wan kode ka, to na wacho nu kanyo Nyakwara Mugajuang ting'e ni wuotho en gima ber ahinya, timo rako en gima ber ahinya. Kuom mano Nyakwara Mugajuang yie mondo kaw thuolo mar rwako moluor Rafael Tuju EGH wendo mar Raila Mogi Baraza okinyi ma kawuono. To in be nakwayi ni kawuono tarik 13 wuok oko duto wakonye ure wuodhne madhi konyowa yawo wang' piny e dala mar Rarieda. Waziri oyawore. Oyawore agoero kamano maber. Wacho ni ndalo asetie migepe mopogore opogore to wiyo wil aben nan ga mutu habari kata mana pawfwambo kabere no sabedo Nyakwara Mugajuang. Erokamano ahinya. Waziri mi thuolo mar moso Nyakwara Mugajuang okinyi ma kawuono. Amoso jothurwa okwe. Nyasaye oseritowa kendo wagone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Waziri ang'e ni weche mag siasa gito kadwa ketie kawuono kanyo ni nyisa ni saa e chon. Well, siasa lure gi mipenjo inyalo penjo onge shida. Siasa kapane ema miyo wacho jopenjo chani makes the world go round. Sana noka ochiek kabisa Kenya kamolo dichieng' makawuono ni. Inyalo penja kichwa loso gi jopenjo. Erokamano. Nitie wach moro mane wawacho kodi kane waromo kodi dweche 2 mokalo. Ning'isa ni agenda maduong' en gima luongo ni economic mobilization ne Uganda Luo. Kaka jaluo nyalo bedo gi pesa e ofuko mare, kaka nyalo konyore, kaka nyalo tieko the big threats, obed weche mag somo, manyap kaluo, weche mag thieth, gi weche mag pesa. Ang'o miyo focus mari ahinya ni political mobilization to wasego okang' ndi.
economic mobilization ka onego kasra ahinya kaka oganda jo Kanyanam. Kendo gini kiwache tiwache passionately. Unpassionate nikech ang'e ni kama osebede gi nyawa ahinya ni ok wanyal en pesa. Makata idhi mana elections to nyaka ibed gi pesa moromo. Kionge pesa moloyo Kenya ka to kuma inyalo chope onge. Kata joma idwaro mondo omi asoya ka ibiro miyogi asoya nade kionge gi pesa. An e Ramogi TV tanyisogi, for example, jomoko penja to gimidwa timo mar youth empowerment ni koso in gi lengo moro mar dok e siasa. Tanyisogi ni king'iyo Murang'a nitie ng'ama iluongo ni James Mwangi ma otelo ne Equity Bank. Ok apani nitiere gavana moro amora e Kenya ka, kata mjumbe moro amora e Kenya ka, kata waziri moro amora e Kenya ka maromo gi James Mwangi, jok mondiko, pesa ma en godo, lokruok mosekelo ne oganda gi. Omiyo waduto onego bed ni wan e siasa. Onego bed ni wang'iyo to ere yore mwanyalo konyre godo mondo wabed jogo ma bende nigi nyalo. Awacho kaka ranyisi kinkawo kata jo Somali ma king'iyo kochakre ndalo uhuru ok gin kata yiechwa, nikech an ang'eyo jo Somali kane ok inyal romo gi Somali ma doctor kata lawyer kata architect kata engineer, lakini koro sani gin gi jogo duto. Kendo koro sani iyudo ni kain Nairobi ka, kamiluongo ni Eastleigh, kamiluongo ni South C, kamiluongo ni South B, kamiluongo ni City Center, kata Kilimani kata Kilimani kod ging'eny. To king'iyo developments go te to kanyo wan waonge. Omiyo aparo ni samoro nyaka yie ni kata ng'ano ma ni piny kad bed ng'ama rawera to nitie samoro gima onyalo puonji manyalo kelo lokruok. Ok onego bed ni wan wang'ang'ea gi everything to jomoko to ng'e nothing. Ji lore gi rieko. Rieko en gima ji somo e yor go mbaka. Nyaka wayie somo. An golo example moro, for example, an go tel Nairobi kama samoro ji biro ga chokre. Yes. To achiel kuom ng'eny joma chokre Sunday, iyudo ka en group moro moloyo joma wuok Central ka. Gibiro ji 10, ji 15, ji 20 giwuok e kanisa. To sama giwuok e kanisa no giriwre kaka business group. Gidhi ginyiewo lowo kamoro to bang'e to gipogre to giuso, gichako business mo manyalo konyogi. To mano kuom oganda Luo wabende wanyalo riwre. Kendo kanti joma ong'e riwre to gin joluo. Koro achiel gima wacho kendo akwayo ni kata ka wan joluo to nyaka koro sani wane ni be wanyalo riwre e gino manyalo konyowa e biashara, e ohala. Nikech ranyisi mar riwruok to waseneno. Ma kata jaluo sani kapo ni ng'ato otho kata Nairobi ka to wanyalo collect 1 million mar liel. Yes. Lakini 1 million mar nyiewo lowo, 1 million mar timo project, 1 million mar timo ohala moro, kata tiro nyithindo e skul, man to kanyo to koro wan gi nyawo moro kanyo. Koro ma paro ni kaka oganda onego learn from strength gin ne pain mo an godo mondo wane kaka wanyalo strength. Kata gine ne jomoko winjo ga wacho ni oni jaluo yelit. An ok apani jaluo yelit. Nikech kineno kaka wanywakoga sama gimoro timre matek, obed liel mo an godo, obed chandruok moro mo an godo, to aneno ka joluo biro together. Ma seche moko gende ni mamoko aneno ka neno ga ni wanyalo riwre haraka. Lakini focus ema waonge godo. Koro focus ma apani onego wabed godo, ma kaka jo Somali gi koro aneno ka koro giloyowa. Kaparo midhiye to iyudo ni gichoko pesa, gichako supermarket, gichoko pesa, gichako ohala moro manyalo konyogi, gigero kamoro and so forth. I really feel ni mano gima onego koro wapar sani. Mano mbaka monego wago matut ahinya wang'i anena. Nikech wan thothne osebed ka ng'iso ineno kaka joma kedo gi sirikal manie loch ni mano bende achiel kuom gik ma kelno midhiero. No, sirikal ok ahinya. No. Kanyo en attitude and focus
Ang'eyo ni sirkal to kosebedo maber kodwa kochakre 1960s mamano to story mokwa donje taparo ni broke house che mang'eny wasebedo marginalized bonde wang'e gi wasebedo marginalized tigi miluongo ni international geopolitics ma ni neno ni oganda wa kaka ma joluo ne wachiegni gi jo Urusi moloyo jo Amerika kata jo Britain koro gisebedo kochakre ndalo no gichako victimize wa lakini kendo mano miyo kata ndalo kaka mane jochako ohala e Kenya ka mondo jaluo mondo noyud nafas kata mondo obed gi contract kata obed gi tender e sirkal nikech piny moro amora sirkal iluongo ni the biggest trading partner kok nyalo yudo tender mar sirkal kok nyalo yudo loan mar sirkal kok nyalo yudo teach sirkal then definitely in marginalized omiyo kanyo to joluo osebedo marginalized lakini onego wapuonjre kuom jogo duto bende mosebedo marginalized kaka wan Somali kaka ng'eyo jo Somali gi nok nyalo yudo tich e police nok nyalo yudo tich e army nok nyalo yudo tich e provincial administration intelligence kich iluongo ni shifter lakini kaka gineno ka ok sirkal okonygi giluwo kama chielo kineno wainde gi machalo anyalo golo example kama Sarit Center Sarit Center ng'eni gin wainde mane tiyo ne gin gi duka Murang'a kaeto notuon gi license mar timo hala Murang'a moriembe gi Murang'a magibiro Nairobi ka lakini giyudo kendo fuok moro kama ginyalo donjogo magidonjo hala kabisa makati kidhi industrial area yudo ka ng'eny factory ng'eny lope ma industrial area go gin mag waindi kata mane tiyo railways kaka Kalasinga gi gin mane gidhi magichako industries mantiere industrial kaka mechanical kata Kisumu ng'eny gine magi miyo Kisumu bedo gi nying to nikech nokoyie warimde nokoyie mane nigi dukni se Homa Bay Kindu Bay Asembo Bay notamgi license magi duogo noyiene go mne town kama koro Kisumu Nakuru Nairobi Mombasa mane ntiere kuno machako ka Nyeri siji Murang'a noriempte nok migi license koro abirano ni pain wan godo ni ntiyo mwanyalo loka godo mondo bed gi gain lit ma wan godo ni wanyalo loke okelnwa nengo mar ngima mondo jaluo bede ni en ng'ama kinyalo gombakane igombakane kaka jatimo hala wanyalo kelo lokruok kendo wan gi advantages mang'eny in fact mano gimobiro wacho chieng' machielo gi kawuono abiro na lose weche mag wuotho 50 kilometers to wan gi advantages moko ma jo Kenya moko onge godo king'iyo jo Somali for example Somali yudre Somalia yudre Djibouti yudre ginene Sudan Ethiopia yudre Kenya koro gi master kaka ginyalo timo ohelni e pinje gi te to wayudre Tanzania wayudre Uganda wayudre Kenya Ethiopia be wantiere South Sudan be wantiere wan gi pinje abich majaluo nitiere makawa ponono ni wayie network maber to wanyalo timo ohala mohingo ogende moko gi tiro ni sani ohala matimre border obed madhi Tanzania ohala matimre border mabed ni dhi Uganda to inoka koro gini mamoko machaka Somali gini madire kae gihingowa nikech kidhi kata mana e dho nembewa kidhi Sindo jo Somali go nitiere Takawiri gin tiere kamora mora dho nembe sani koro blue economy gine magi mako ka girgi to mana ok rach kech wan jo Kenya waduto lakini onego wanene to ang'o madang' watim mondo kik wadog chien magi gik maparo ni kawariwre gi jotelo mwan godo gi business people mwan godo waket pachwa together mondo wane kaka wanyalo konyo yoregi. Erokamano. Teko ni riwruok nyakwar Mogajwang' ma sama koro thuolo neno ni nitie wach moro ne wacho na ka mheshimiwa wacha ne jopiny kana timo review moro boke ne dhulu moro kane to ni lokru jojuogo dhi State House gotieno muloso weche mokoro piny okwe kama para kento kido uwe sane inge ni jo gazette nyaka us gazette
to seche moko gimedo chumbi gimedo chumbe ni ma notere kama mondo gius gazeti lakini adiera more gino to onge mano kawaida mag gazeti mbaka makoro oketo biji ni onge okapar ni mago gik monego bed wache okay sawa na ng'eyo ni kama tiere no to ko bi wuoyo nikech nitiere weche moko iloso gi kidienje mopogore opogore erokamano ahinya. Tarik 13 en gi nyasi ang'o modhiri, what has inspired you to chako a noble cause makamani? Well, again, ka anyalo jone inspire gi nyathi matin kabisa miluongo ni Richard na yudo ne scholarship mosomo loka to sani en cyber security expert working out of London to timo tich Kenya ka. In fact ndalo nja Kenya nigi e-citizen problem en achiel kuom expert monogol London ma jo British government monokele mondo opuonj jo Kenya how to deal with issues in e-citizen. Mheshimiwa Richard Okunagoli nyathi ja Kenya mikonyo modhi somo loka osomo konyo pinje mamoko kane wan gi problem e e-citizen sirikal mar Uingereza makoro okelo nwago mondo opuonj ji kae kato dok. Inge kuma nyathi no ae Gagra Sempoka around border mara Sempoka yomo en nyathi asembo wa Gagra kanyo na yude mane chiro so really nyithiwa gikmodo kaka ICT ni some of it ben got talent mana nyithindo ntimo ko man gi talent kaka football for example nyalo bet no ko bera enya in other subject lakini football to the engage so ginene ICT ben nti some aspects my talent moko ben nti mipuonja ng'ato to ng'eyo koro ntie tije mang'eny ma ng'ato nyalo timo online lakini kidonje online ko kupuonji ibro lose money kata onge gima gin bro konyigo. Project man godo oken project mar college ma puonjo nyithindo no en empowerment center ma ke ipuonji na skills ma ibro konyi loso pesa through the internet. Kendo kiseng'e mano kitamri wuok kanyo to ekwa charge commission kore chulo ne center wado mondo achaji mang'eny mondo mondo wene ng'ama chielo nafas kisetiegori tiwene jomoko ben nafas mane miyo kore loke ni turning pain to gain. Yes, turning pain to gain is and very very broad. It's one of the itemiaro no agomo do ng'eti ende madongo. Turning pain to gain is personal to some extent. Apani ng'eni na survive air accident, air crash. Kaito recently 2020 Insha survived a very bad accident, 21 injuries, 18 bones broken, Nani ICU for 9 days in Kenya, 21 days in the UK. Kana be discharged, had a lot of pain. Kara doctors na okshua ni chimu rupoda nyalo wuotho kendo. Kini gi heramanya sai sana wuotho. And 2021 timo 57-kilometer walk from Nairobi to Kijabe. When I raised Negodo Kijabe hospital pays about 11 million shillings. Kuro na decide ni atimo this fundraising mondo wakit computers to the internet connectivity. Our target is 100 computers, but so far we've got 36. 35 actually given by Omiwagi Safaricom. One internet connectivity, Momiwagi Safaricom, and then we install the new satellite Starlink. More kaito Google Kenya bindo yemiwa training for free. Mabro konyo nyithindo mantire center no. Center de biro kanye. Ralingo ACK Church. Obede kanisa. Yes. Nikichango. Well, niti sigana moro matudo. Not really in a local church kanyo. Ralingo ACK Church koro and Ralingo ACK Church and community center. Kapo community center no oger wabru tiogi kanisa. After as the project grows then wabru go logie kanisa koro waketogi outside in a special building. Gimi wachake kamano eni buildings wangi buildings mang'eny. Koro kichako project ni nyaki kuongi building is somehow wasteful and malore kada gi experience masebedo godo kidhi piny machalo kaka Canada and sometimes Europe you ni kanisa like in Canada you ni kanisa samoro en majo county council
Koro kinyi sa achiel jo Catholic lemo kanyo. Gitieko ne 8 to kaeto jo Anglican lemo. Gitieko ne koro jo Baptist. Karomo sa 7 jo Pentecost. Kanisa radi achiel. Kaeto karomo during the week to en community center ma ji puonjore computer, plumbing, other skills, So kanisa kalure gi kata na missionaries kano biro. Ne kanisa kanye mane school chakre. Ji lemo to ipuonjri how to read and write. How to read and write does not make you more godly. And skills ma konyi manyalo konyi rao pachi kendo nyalo konyi ngema nyalo teach and so forth. Koro the reason momiyo wachakge kanisa en mission mar kanisa mondo okony oganda mondo okony jogweng. Problem wan gode kanisa sani ka en kanisa mar jo Catholic to jo Anglican ok nyal lemo kuno, which is wrong. King'iyo schools kata skul mosebedo godo, it doesn't matter denomination ma in godo. Like in this particular case, one kanisa mar Catholic Church Ralingo, which is under construction by actually my cousin, is helping. And kaponu wapongo kanisa mar Ralingo mar Anglican, we need more space. We'll go to the next Catholic church. Yes, which means kanisa mantiere is a resource center for the community. Yes. It's a resource center for community. Yes, it should be. Nikirikanya thima baba gigimama genja Anglican ido kolunge school mar Catholic. To the to somo. Somo, yeah. To wudni uchake kikanye to tiki kanye. Obuchake Kisumu to take Ralingo, which is just next to Ndori Market. It should be about 9-hour walk. I normally walk an average of 5 to 6 kilometers an hour. But those who are slower, they'll just come at their pace. Yeah. A flag of point in Kisumu town CBD. Yes. To Wotonya Karalingo ACK. Yes. Manrarieda. Target mar pesa muchano choko mar konyo this course enadi kama. To piny nyalo konyo nade mawinjoge sane. Yeah. Gimaduong ni the first computers wasayudo, which is 36 of them. The second wadomundo chupa 100 computers. Koro gimwako jogo manigi nyalo konyowa. Eni inyalo nyiewo computer. To kok inyalo nyiewo computer to pesa moro momi godo weri 500 1,000 to inyalo chulo a special account mar your ACK Diocese of Bondo. Okay. Yeah, the money goes to Bondo. I don't want any money to come to my account and brukilo we there. Pesa ndia chini ya account mar kanisa. Mar kanisa. Yes. Kama ya keni nyalo share kodwa the account details kada pay number. Well, I'll give you the number of the contact person. Okay. Pay with the other details may be too much. 0790 64 9624. Yes. Okay. Kigoyo ngama bro makosimdo ne Ron, and then ubrumi details on how exactly to do it. Account mag ACK kata pay bill majo ACK Diocese of Bondo. Joturwa gini en gima ber ahinya. Ing'eyo ni puodho ma janyuol nyalo miyo ng'ato sani somo ka oseketnwa thuolo mar yudo kaka nyalo puonjore riekni gi lony manyien mar kompyuta manyasani en gima long'o, nikech ing'e ni piny sani kanye kama piny orieyo nikech agenda mar sirikal achiel kuom gen gima iluongo ni digital super highway ni weche mag kowo pesa gi simu go mago gin mana lony manyien manyasani. To nyithiwa mane gweng' ma kamoro nigi riyo kata gombo mar yudo terruok makama nyalore mana ka in iwuon nyakwar Magajwang' wa support course ni. Inyalo chiwri chieng'no tarik 13 wawuothi wasil program makama, kendo ka dipo ni nigi pesa moro yie mondo igole mondo ne kaka nyalo konyo godo gini. To kata ka dipo ni nigi chiwo moro manyalo konyo, samoro in kata mana fundi mar bao to idwa chiwno kata mana kombe. Yes. Kata ja welding to chiwno kata mana kombe kata locus inyalo kelo. Ija stima idwa kelo kata mana weini ma isenyieo kata ma in go e workshop mari. Kata ijapuonj ipuonje mbalariany kata technical college moro to in gi speciality e weche mag computer, onyalo bedo weche mag coding, to mane area milony go ahinya. Inyalo biro chieng' moro tipuonjo kata mana jogi mondo gibed gi ng'eyo. Ibed kata mana jafwambo kaka wan. Networks mamoko ma bende wan go be wanyalo share gi nyithindo gi ni magi kuonde minyalo lose pesa. Be ung'eyo ni e piny Nigeria ojende matindo loso pesa kokalo kuom yore mag mbui. Gindiko research proposals, gindiko
to mago teka watime gweng to dola moro kidek chope fuku mar wuodhe rida moro ma oseyaw pache kokalo kuom project ma Mheshimiwa Raphael Tuju dhiro nyime ni endi. En gima longo ndi kumano tudi kod ron e namba mar 0790949624. Kamoro in kata mana jatend kambi mora mora onyalo bedo kata mana bank to untiere kod CSR program moro muran unyalo kelo konyruok kata bedo kata mana computers apar mano te biro konyo kama duong' ahinya nikech kaka waziri wacho ni demand nyalo biro bedo mamalo ahinya to gibiro dwaro thuolo kata nafas mar medo konyo ji. Mheshimiwa, ma paro maber ahinya kang'eyo ni to jotendwa magin policy makers onyalo bedo a county government kata national government bende timo moko ma isetudri kodgi to bende gi support this cause. Yes, mokwongo tudra gi governor ma Siaya, honorable governor James Orengo, who is a friend, o back project ni nikech wawinjore kod ni kapono ni project ni biro konyo jopiny ma biro bedo ka pilot ma kapono ni wadhi mbele kod maber mobino neno berne to wabiro timo the same fundraising for other areas within the county. I said discuss my mjumbe mara honorable Tinda Molo one together on this. In fact na challenge ni onyathi matin banga to kare nyalo wuotho 50 kilometers to go bi wuothi monda ne ko kageno tugo ne bunge FCB tugo ne bunge FC and very fit. Well, he claims so. Let's see. Let's see kubro wuotho mohinga because 50 kilometers is not a joke. It's 9 hours of walking, 8 to 9 hours of walking. Almost non-stop, because I think my break will only be about 10 minutes to eat something. But he's very much for the project. Mok and siasa mind yo monyalo konyo godo oganda kendo kaponu ko succeed Siaya Rarieda then and gima ye share okay other leaders from the region mondo aneka kenyalo konygi. Yes. Mheshimiwa wacho ni en gima ka gitie maber to ginyalo ke kata mana jogi nyalo bedo gi kargi moro Jolego nyaka Migori tekno nyalo bedo mana chakruok nikech okene ka sani chon nyicha nyaka wabed gi fiber optic lakini sani gi Starlink. Yes. It's a small satellite system. So far so good. It's working even where there's no connectivity. In Rarieda we're doing other things like this center Brubidogi standby generator like steam majalalga sichimoko. So we're getting a standby generator for this purpose. But we think that by God's grace wabro succeed. Nyaka watem nyakora mgajuango kang mokwongo mara bedo successful eni ka ibiro gi paro moro nyaka ikwongi kete tem teme ineni to ng'ikruok nyalo bedo kanyo to ineno kaka nyalo dino kama ng'ikruok nitie nyakora mgajuango pod amiro kwayi ni kadipo ni en gi giri moro ma Nyasaye ogwedhigo inyalo kelo mondo wakony godo cheno ni endi nyakora mogi tudi kod Ron Oluoch e namba mar 0790696624 mana ka en gi gime dangi kony godo kosni ang'eni tinde nambni mag simu gichiyo jomoko bende gocha ni be odonjo oyo akwayo gi muolo watiuru gi namba ni mar kelo konyruok nikeni wantiere kod yudhe mekwa mang'eny ahinya mochando. En kriteria mane ma center odhi tiyo go mar kawo kijende? Gimiluongo ni aptitude. Aptitude ni in a level mane when it comes be simulo kata computer nyaka nene ka ng'ato en ng'amo simulo ka computer e college kuma intiere or school or whatever ingeni eno chake e level mopogre. Yes. Gimo kwadwar okoda mondo wapuonj okudwa puonjo computer udwa puonjo ji kaka giloso pesa online. Tiyo gi computer no loso online pesa. Yes. Nikech kaka for example okwa bibedo gi certificate in school it's not a college and then in pass the center mami gimlo ni access to internet to me bende computer to be able to do it kai to puonji bende how to kaka nyalo yudo teach on the internet to kise chako ni iseyudo teach in gi your own income to wariembi mondo kore wene ng'amachielo nafas to kitamri dhi to we charge a lot of money for having access to our computers.
wadwa ni los pesa Yes. isechako loso pesa ni nyiew kompyuta mari mondo itim ang'ono mondo koro iti kiin ikonyri kendi koro ibed self reliant to kapo ni idwa ni los pesa kanyo to kiyudo pesa tidwa mana dhi madho to pod duogo karo kanyo mano ok wabiyieni. Wabiro charge you almost 50% of the income you make. Ma iwang ni Korea. Kama na yenya. Ochalo an incubation center mar business. It's really incubation. Okay. It's really incubation. Okay. Yeah. Most na jatela mora yenya kode which type of computer modwaro, laptop koso desktop koso mora pono ni adwano na chiw donation mara. Kama na yenya ma ote mara William Odhiambo kawuok Sandton SA South Africa. Penye makamano. Yeah, wa prefer desktop. Okay. Lakini laptops bende wakao. And with that number, it will be specifics of gik mwadwaro mondo koro at least kimenyi obed compliant. Moruka penyo ni mosna waziri amora enya kode kendo ma initiative mabera enya kaka jararieda en project mana wuon nyaka abia wuothe ma japuonj Dalmas Onyango kawuok area mar Ragegni. Erokamano enya japuonj Nyasaye obed kodi ka wadhiro chenro makama maka jimo yaore mosna osiepna waziri amora enya kode kabisa kendo chuny ma en gono en gi is a man with a big heart tiwacho ni count on me, my contribution will come forth once I've engaged Ron. Erokamano enya Victor, that program should be replicated to other areas in the Republic of Kenya, especially Luo region. Amora enya called that particular initiative. Can we borrow the same concept and try and roll it out in Migori County? Koso engima walungone intellectual property mar mheshimiwa. No, okay, intellectual property. In fact, dang ahead gimora mora manyalo konyo nyithiwa nikech one of the truth mo an godo sani en ni one very many young people gimeluongo ni youth population bulge. In fact, watch my youth population bulge ni anyalo wacho ni as early as 1986-87, I was a journalist like you. I interview the late Dr. Robert Ouko. He was the Minister for Planning and Development. Yes. In a studio, manaka korwan kodini, temno nyisa ni youth population badge biro. Nikech that time Kenya manene the highest rate of population in the whole world, not just Africa, the whole world. And places like Kisii and Vihiga was at 6.2%, unprecedented in history. Koro yomane nyithindo ndalogo. Sani kero kendo wini getting nyithindo. Omiyo one gi big problem mar youth population bulge. In fact, kamoro mama youth population bulge betiga. Bedo ge revolution omiyo an kaka weche mag Gen Z okbuoga. I saw it coming. I saw it coming. It was just a matter of time. So yo mwanyalo konyo godo and to make sure ni wabedo gi change of mind ni ere yo madang nyithiwagi yudo teach nikech ka economy maybe at the technical matindo ka economy develop at 5% or less to population is growing at more or less the same rate. What happens any until the young people, Masani, age 18, 20, up to 40, they will never get a job. 60% of them will never get a job in their lifetime, man, according to World Bank. So, nyakwangini to ka tijema obed police, obed puonj, obed and so forth are not available. Sasa mi advertise, anyalo wajo, for example, jomancha advertise, jomancha Orlando teach mar engineers. Yes. 55 positions. Number of applicants were qualified 3,000. We can only accommodate 55. We can only accommodate 55. It's a lottery. Kati keto ni idwa distributed throughout the country. It will be one per county. Yeah. Jomodongo ndotimo nadi. Omiyo nyakwaber gi paradigm shift. Very innovative ways mondo mak yore mamoko. To an kaka nede yore the future and ICT. Yeah. I sent a mano in India, I sent a mano in China, I sent a mano in other parts of the world. To nyithiwanigi special talent. Angi mano kichkata a lot of computer engineers and so forth, they tend to be nyithindo mwa Thurwa. To nyithindo mwa Rift Valley. King of football, they tend to be kids from our area. So certain talents happen in certain areas. I'm convinced
watemuru kaka oganda, watemuru gimoro monyalo timo mondo wakonygo jothurwa. Nichiri penjo kama ji penja kama ng'eny ahinya. Jeff Agoko Jakabonyo wacho kanyo ni waziri Tuju's. That's my friend. Yes. Okay. Yes. Wacho ni waziri Tuju's development track record speaks volumes and he still have a lot in his locker to help our people. He shouldn't be in the political periphery or oblivion. We met in Kisumu last month and I told him the same. Jeff Agoko ingama ber onyalo konyo Victor dhire mondo miyo wane kaka onyalo konyo collectively kaka joma nitie kod positions through the press kata through other means. Ma Jeff Agoko Jakabonyo wacho kamano. Well, Jeff, not everything is politics. I'll give you an example. I'll give you an example. Yes. Kingio James Mwangi, founder and chief mar Equity Bank. Ere minister, ere CS, ere governor, ere MP, minyalo pimego in terms of impact. Onge. So not all of us have to be in politics. Kugolo speech mamita inya Davos, Switzerland, World Economic Forum. Ma pengi mo wakode ni to Yeah, ere CS minyalo pimego. Onge. Not everybody have to be in in politics. No? Kuru division of labor specialization nyakabedi. Ni jomoko manyakabedi siasa, jomoko nyakabedi jofuambo, jomoko nyakabedi jopuonj. Mane ka piny bedo complete. Correct. Waziri adwana a holding mana matin wa iwinji weche manyina yo machuok, then achaka duogi iri kiena. Sawa. Erokamano. To kamano timore many Ron Oluoch. Obro mi namba kaka dang gol solo mari nyakwara Mugajong mondo wakonyo godo gini. Samoro in kar Nairobi ka tok bi yudi e gweng to kara kamano chango mibiro golo no bro konyo kama duong' ahinya. Obed siling 250, obed kata mana 50 ma Nyasaye gwedhigo, kata siling 100, 500, 1000, mano nyalo kelo konyruok ne jowa odiochieng' mano makawuono. Kasa kori saa 3:01 wayudo weche manyien gi Vincent Otieno, sa okenwa kanyo kod Kidani Mabati. Yud ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar 50% komenda modong' ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang'. Ne mathoth tudri kodwa e namba 0709 11 83000. Kidani Mabati, boresha mjengo. Weche manyien eyo machuok elak sechegi. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Jokanyo mag od bura malo dhi chako twak odiochieng' makawuono e paro mar dwaro thicho ke apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma en bang' ka chenro mar kawo pach jopiny e kauntis 47 e pacho ka ne oserumo. Chenro no bende ne okawo thuolo mar ndalo 2. Kata kamano Gachagua wuon to ne owacho ni koro biro chopo e nyim od bura odiochieng' makawuono kama olero ni en kod chir mathoth kolure kod seyo ma ibiwo e wiye. Kawacho ni en gi neno ma biro dhiro gana jo Kenya seche ma bende biro dhi wacho nenogo e nyim od bura mamalo. Owacho ni dwaro mar thicho ke apisi en mana weche motudore kod mago mag siasa, ka olero ni weche mag mibadhi ma koro ketne en gino maonge kata matin. Kamano okete lela ni mwandu ma en godo ma bende wacho ni moko kuom gino yudo yo machiko kopuodho gin mago wadgi mane osetho. Gachagua kata kamano wacho ni chir ma en godo biro nyiso ni kata mana paro mar dwa thicho ke apisi no ibiro witi oko bang' ka osechiwo neno e nyim od bura no. I am not against any region of Kenya. I am just a crusader for honesty and for fulfilling written and unwritten agreements. That is all I am. I say if we agree on something, please let's do it. I wouldn't mind being crucified if there was evidence, but there's nothing, zero. I'll submit myself to independent institutions to get justice. And I'm sure, I have no doubt in my mind that I'll get justice and this impeachment will be thrown out. And I'll carry out my duties as Deputy President. Kata kamano owacho ni ok obi gwe tao kaka osebed ka isunde gi moko kuom jotelo mawuok e piny owacho mar Kenya Kwanza kaachiel kod jotelo mag siasa ma bende owacho ni sudo simbe mopogore ka gone ka idwaro mondo mi ogwe tao motelo ne biro chako twak kata motelo ne twak ma idhi thiche godo e apisi ma biro timore odiochieng' makawuono. Gachagua wacho ni kane gidonjo sirikand Kenya Kwanza ne nitiere girimiti ma bende ne giketo kama wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza
ne ok owacho ni en mano mar shares kata pok ma ng'ato nigo, mak mana ni nokete ler yo ma bende gibiro pogo godo telo kane gidonje tich. Owacho ni nyaka gie sani en owuor kaka Gachagua ne oyudo lemo mare mar bedo jalup jatend piny, kama Ruto wuon bende wuok e duond bura mar UDA bende owacho ni oyudo pok mare ka oganda mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya bende wacho ni ema noyudo pok magi kokalo kuom jotendgi ma en Moses Wetangula, ma wacho no milemo mar spika kachiel kod ogai ma jotend Musalia Mudavadi ma koro kuna tamalo 30 mag pok mag mwandu kata mag pok mag telo e Kenya Kwanza wacho no dhi e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Ewi mano koro lero ni kopogore kod bedo ni idwaro mondo mi ogwe tao okwedo mokalo seyo ma bende obiu kuom seyo bende nochiwo pedhe nyimod bura malo gi jaod bura ma Kibwezi West mano Mwengi Mutuse ma bende tudo Gachagua kod weche mag bedo ni owacho weche manyalo pogo ganda monjo jang'ad bura e doho mamalo mano Esther Maina donjore gi sirikand kaunti ma Migori e kind ketho mamoko. That Rigathi Gachagua is no longer useful to this administration. He is a spent cartridge. His work was to help fight Uhuru Kenyatta and get President William Ruto to power. And thereafter, he is of no use. So he should be dispensed with and somebody else can be appointed against the will of the Kenyan people. That is the viciousness that we are even fighting the dead. How cruel can we be? How insensitive can we be? What is this power thing that you even fight the dead for you to entrench yourself in power and get rid of your perceived political enemies? Komachielo en ni wakeini ma wuok e gwenge mag Luo Nyanza ojiw mondo mi koro wuok oko kar rombgi kendo gibikaw kombe mag siasa e yiero maduong' ma higa 2027 ma ikwayo moketi gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo bende wacho ni gidwa neno ni joma mine oyier kaka jokanyo mag od bura mamalo e yiero mabiro. Kowuok e kaunti ma Siaya, ripota marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Gavana ma Siaya James Orengo wacho ni degiher mondo miyo yier mine mathoth e thuolo mag telo wang'ni ahinya to koluwore ni mine oseyudore ni ema ok ginandhoke. Wadwaro ni ei Kenya mwantie sani nyaka miyo moko bende yiere e constituency kaka Dr. Ombaka bedo ne strong to serve in the party ononya nyadidek. Waseyudo ni mine gi semjo gibeyo moloyo nikech wayudo ka chuo seche moko ndhogre ahinya nikech warango kata ODM mangima ei Nyanza mangima onge kata miyo kata achiel manong'ado modhi chung' ni tiyo gi chama moro onge kata achiel. Gavana Orengo bende okono jokanyo mag duond buch ODM ni kata kobedo ni sani gitiyo machiegni gi piny owacho mar Kenya Kwanza to jokanyo mage nyaka ne ni ochung' motegno ma kik bolnegi oduma ma wigi wil gi chik to kod dwach duond buch ODM. Kik iwe ni kidhi kamoro nogoli dalau ni koro idhi dala moro ni jodalano kata ibed ni itimori gi ang'o tiwe dalau e dala midhiyeno pod nyaka gipenj to ng'ani to ringo dala gi nang'o. Omiyo an akwayo nobed jochama imara. En ni nomination ma nyaka waike yo mowinjore maler kuom jopiny. Kotimre yo maler to mano ok wanyal bedo gi yukni mang'eny. Orengo nowacho wechegi yo South Game kama notene gi jaod buch kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka manosiro wechego kowacho ni en oikore dhi laro kom od bura ma Game kotundo yiero mabiro. Jaluo ne nowacho ni kaniluokri okituoye omiyo abadwa temarera asegora gi mine kom mar women rep mine oselare koda tayombo gi ayo nyadidek te wawe ni mama moro agora gi joma chuo. I will be there for the race 2027. Takwayo jo Game sani telo en mar mine. Miyo koro kwayo mana sir kowuok kuom joma chuo bende. Akwayo joma chuo omiya support kakusega bet kumyo mine machon ne umiyo Fibia Sio kom mar MP uchako umiyo Grace Ogot omiyo bende chung kang'eyo ni joma chuo bende miyo wa support mana kaka joma mine omiyo 2027 Ombaka nie ballot. Ko kamano to wachunguru motegno e party ng'ama dwa chocho wiwa gi parties moko go owenwa nafas. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyaka Ramogi en riwruog oganda Luo mantiere e kaunti Mombasa midendo ni Luo Mombasa Jua Kali ne obago romo mar sidho ayanga chenro magikoni koro geto jiwogi e yor ohala kaachiel kod kelogi kanyakla kaka onagi. E romono bende ne gibago Mshomoroni mayudore kar chung' od bura ma Kisauni gikoni koro biro kelogi kanyakla
bende koro geto tegogi korka weche mag siasa kolora gi kwan mathoth mag oganda luo mantiere kaunti Mombasa. Joja oko giler mathoth kowuok e gwenge mag dho nam chumbi. En romo mane obagi Mshomoroni e od bura ma Kisauni Mombasa mane okelo kanyakla onagi mane riwruok midendo ni Lumoji Wakali. Kae ne gisidho ayanga chenro mageto tegogi korka weche mag ohala to kod kelogi kanyakla kaka oganda. Beatrice Gambo ne en wendo mogwel e nyasino. Nataka congratulate sana Lumo kwa kazi nzuri ambayo mumeanza. You need to be an ambassador of Lumo. You need to be an ambassador of Wipinje. You need to be an ambassador of Kismio. You need to be an ambassador of Kogalo. Gikone gidwa loko paro mosebedo katimore bombe mopogore pachoka kuma oganda nagi thoro mana romo e kinde mag lit kod kuyo. Thomas Olale, Rolex Omogi kaachiel kod Caleb Odhiambo gin jotend riwruog Lumo. Maendeleo wango makelonwa pesa, wan gi kombe, wan gi PA system. Koro waneni kik wabed watero mna ji dala kende, but wan bende wanyalo gerore kaka joluo ma Mombasa. Mano miyo wachako chama marwa mar Lumo. Gimomiyo joluo biro kanyakla koro mondo obed gi dhok achiel. Kochopo sama biro go siasa koro mondo obed gi dhok achiel. Kochopo sama wan gi maendeleo koro mondo obed gi dhok achiel. Kochopo sama bende wan gi lit moko obed pamoja ka wan kumoro achiel mondo mi wakonyre kaka joluo. Wan joluo wasebedo gi story mar bedo gi liche to kende. Koro wan generation masani ne wadwa ni mondo oloke mondo wabed gi maendeleo kaka jopinje moko, kaka otiche kod kabila mopogore opogore mondo history wa mondo lokre. Nikech wawinjo mana ni jopinje kabila moko gin gi geche, gin gi companies mag corporate moriwogi. Komachielo, ne gikoni biro gi kanyakla, bende geto loso gi dhok achiel e kinde mag siasa. Ma en bang' yangore ni onagi osebedo ka gwenyore paro e kinde duto mag siasa, to chutho e kaunti ma Mombasa. Joshua Ouma, Judith Achieng' kaachiel kod Elizabeth Olo gin jokanyo mag riwruogno. Waneno kaka jogi tugo kodwa, kaka ng'ama nigi experience. Waseneno kaka gitugo kodwa ndire mag siasa. Itemo ni mondo gipogwa. This time round, ok wadhi yie ne ng'ato mondo pogwa. Wan kod higa wasereno kaka giplay politics. Wadhi yiero ng'ama jatiro, ng'ama jadieri, ng'ama nyalo represent wa. Pelucho pesa magigo itimo politics, to joluo nitiyo godo nikech joluo ema go kura mang'eny. Joluo ng'ama janyadhi makomo gimoro to timo gimoro kaka wacho lero. Lakini sani ni kama sama koro chope niendi, joluo sama bedo gimoro achiel makata kidhi Likoni kocha, kidhi Changamwe kocha, joluo mondo nyaka kombe mondo obede. An gima nyalo ero mna nyis joluo ma Mombasa ka wabedi riwruok achiel mondo nitakopo nono nwayudo shida twariwre karachiel kata joramogi ema yudo shida kata Wipinje kata Kogalo mondo wabed joluo achiel nikech wan nyikwanagi achiel. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwara magajowangi lipot mar George Aoko ke kaunti Mombasa emochope giko mar weche manyien adimba kane gin mago motuche kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien ka adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kiswahili moro nowacho ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Achiel mar oganda gima duong' ahinya kelo konyruok. Oganda luo modak Mombasa bende neno ka gima otumana twak mane waziri ne temo nyisowa ka ni nyaka koro wang'i matut gin yore mage ma jaluo ni nyalo biro go kanyakla wabed kod mwandu e weche mag konyruok. Neno ka gima giwinjo paro ni kendo gisema na chake. Awinjo ka giwacho gima ne kare kendo gima duong' ma damed kuom jomoloso Mombasa go en ni ok ochuno ni nyaka obed chama maduong'. Chama samoro en mar joma winjrugo. Samoro un kata joluo lakini ulemoga e kanisa moro. Samoro boko chuno ni ubed kata joluo duto. Tek mane ubed gi chama nikech gine kata ka un ji 20. To kugolo siling for beach en 100. To ka ugole for 10 months mano 1 million.
ma un go gi access kaka ji 20 gi koro unyalo time nyoluoro ni after 6 months ingin biro bedo kata gi $500,000 kata gi 200,000 and so forth. Omiyo teko mar riwruok no kama koro jo diere kae ginene loyago gin gisebedo gi culture mar cooperative no for a long time. Member miyo ka gin members ma cooperative bank makoro ging'eyo raise a lot of capital gi weche mag cooperative go. Jo Somali ohingo awachni jo Somali ong'e kaka riwre kendo ging'e kata en low ma ginyiewo kata en buildings ma ginyiewo kamoro amora ginyalo golo pesa ma nobody else can e Kenya ka nikech ging'e riwre. To achiel kuom gima konyogi kaka Waislamu ka in e chama no to moro nonyisa ni bwana wan kikwawo pesa na to wanegi nyaka ibed jaratiro ni wan gi chama moro mar ji 100 kaeto kawo pesa to in mane wamiyi keno ni kawo pesa wanegi kata wachni udwa tere court koro teru e court lakini in tisetho gin very strict on this one. Gin very discipline is key the accountability koro anani samoro kata na chokruok kaka jodala unyalo bedo kata nyithi ng'ato achiel nyalo bedo kata nyithi joka ng'ato jokotieno kata jokomolo whoever you are kunyalo biro together and get away munyalo raise go pesa ni riwruok eteko ne guriuru ji mopogore opogore kata riwruok na ji 5 riwruok na ji 10 riwruok na ji 15 joma nigi par achiel gimobiro timo duong' mologi minyalo timo ka in ng'ato achiel. Wach mangima mokalo Nyakwar Magajwang' wiki kwil pod amedo paronu Biblos wacho kata mawacho ni parne giuru kata ging'eyo tarik 13 wan gi date maduong' ahinya. Date ni en mar wuoth mabiro chakore Kisumo nyaka Ralingo e kanisa mar ACK kama bende jatend migawo machon Raphael Tuju kaachiel kod osiepene mamoko biro bedo kod wuoth machiel kachiel kod dwaro makende mar konyo kar yudo lony gi riekni kaka wanyalo loso pesa kwa tiyo gi lony manyien ma nyasani mar mbui kata kompyuta. Kuom mano akwayi ni kija piny mawinja sani in jatimo ohala gimoro amora mitimo in gi pesa ni moro ma gino donje chunyi yie mondo ichiwri igol ma biro konyo kama duong' ahinya. Ma en kodhi makikomo to ing'e ni kodhi ni biro ti onyalo bedo jamigori moro ma samoro dak mana rida kanyo en gir ji te. Kuom mano nakwayo gi muolo ka in gi pesi moro ka in gi mwandu ni moro yie mondo ikony go nikech gin gi rem computers 35 giseyudo to gin gi rem. Target margi en bedo kod computers malawo na 100 nikech dwaro nitie mang'eny ahinya. Iwinjo kanyo komiwa sigana ni ripode ma chien kucho ndalo mane ne wan gi Tomboya ne en jatend migawo omiwa sigana kowacho kanyo ni kwan mag yudhe ne medre kinde ka kinde. Migepe mopogore opogore osebedo kamiwa ripode ni sani e Kenya ka wan kod yudhe mang'eny ahinya ma samoro nitiere okang' moro mar somo gisechope to kata kamano nyalo mar loso pesa masani koro weche duto mag loso pesa oyiengore ahinya e tiyo kod weche mag mbui. Kuom mano oneno ni gini ber kokele machiegni ni jopiny mana e gweng' ok okete town moro amora otere machiegni e gweng' kama dwaro nitie. Tiwinjo kanyo kowacho bende ni en paro ma ogombo ni ka gisegure motegno rarieda Ralingo kanyo inyalo bi keye e gwenge mamoko. Koro ne jotendwa erokamano Nyamoshima mako gola nyamita ong'isa ni amos ne waziri Raphael Tuju ni mano osiepne kabisa kendo initiative no ber ahinya. Wembo neno ni ubro replicate uriri very good ahinya. Aito Ambassador Richard Owade Victor Mosna Moshima Manera would no ber dwani wachak practice amosi ambassador aner mare and we work together. Yes. Okay. Kada nyamita agoero kamano kendo mano gima kidwa chako Migori at least an gi jomoko mwanyalo chako godo mondo donations moko be mondo yudi. Okay. Sela Imba benengisa ni Mosna Raphael Tuju, my kind regards to Honorable Tuju ni support in her cause. Irokamano nyarikolo wacho ni I don't take it for granted. I appreciate so much. He's a man with a big heart. Tupenja kanyine how much is a computer? Wabro mi speculation yes. Specifications ma computer midwarogo to kitu di kod Ron ene mobro ngisi to gin specs magi ma idwaro ma computers
ne project niendi tinyalo golo solro mari Nyakwar Mgajwang. Abro ka usima no ka inya mag jopiny ka watieko mondo mi mheshimiwa thuolo mar dhi nikech kawuono ing'eni tije ng'eny kabisa kako jatimo hala to en gi yore ne moko mabende ng'eny. Oyudo thuolo mar biro kodwa ka aito ka bende ng'eno en go osiepe ne mang'eny ahinya mang'eni kamoro nyalo gombo dhi mosogi kapok owuok. Yase Mosolinas kai. Aha. Erokamano ahinya. Oyawre. Maramogi? Oyawre machiegni jawaya. Wuod nyaluoko ka mos. Erokamano. No chino jawaya mongudo fe adede ake bara hata tidonge luokane ke kwara. Oh, luoka ka kwaru. Wan ja semo odak luokane da babo da bio ni kon. Okay. Erokamano. Amor kabisa gimeze leo tu. Baye babo nayo tu mo lokata. Idi mande leo matino. Yeleta fe tena tu sawa. Nge no go baka tu jona era ja mo gigi matimo go. Awinjo ka jauri no pesa dende uri ka bapa to kile kimaza magaro. Omen matino yetu je kile maendeleo ngeni dekta. Yes. Elwo nyaka ka. Oge munu to maendeleo machalo to jo kama lama ringe machalo na fieda. Amma ko to jika beza kidadi wono bere siasa kake kwa sababu gudu ka to mende bia na ko jiludo ko nyano. Erokamano ahinya. Oyawre. Oyawre? Dio day. Machiegni Morris. Mailo to gi Morris oda Sembo. Oda Sembo machiegni? Mano mbinde mara machon. Abende anja Sembo molala. Enja dala wana mukitambo kata ito mukra lingo kanyo. Aseng tije kaka nenda mbinde mara chon dikmano tebo podmelo nyaka kanguno. Kura angeni gibochako. Oken giba nyalo po tamre angeni gibo bro be. Abisa kora tafu abo fuata mabo bilo nyake kanisa moa cho ora lingo no. Kanisa nange kumaniti angeni abo bilo nyake kanisa mbo mutane gibo wangi wang. Erokamano. Hata nya pedana kora angeni abo luo gibo kabisa angi mheshimiwa. Erokamano ja kitambo. Erokamano. Kitambo jela. Kitambo jela. Iluongo ni jela nango. Mano siasa maturwa. Erokamano. Maramogi oyawre. Hello Ramogi. Oyawre. Dr. Ken Onyango. Manitiere Nairobi ka indingi sana mora nya kod wuod luono endo. Wuod Mbeya mosna jatelo Raphael Tuju ayie kod pache kendo riwruok eteko kaka oganda lu. I will support the program mokelo manyalo konyo gandawa kendo yande waloso kode e weche godwe mokalo. Ma iluongo ni Wuod Mbeya. Erokamano ahinya dwoko mos. Aito Peter Kukelo, director TSC Machon. Retired director ma TSC. High country regards to Honorable Tuju. He is a very intelligent man, very innovative and efficient. Paul Kukelo, retired director TSC. Bene wacho no mora enya count on my support. Adwoko mos. Thank Pauline you very Oginga, much. Makajuma, that's a noble initiative. Share the cost of a desktop to a basic desktop computer. Monaneka kwa nyalo konye e cost ni erokamana enya. Makajuma oyawre. I also run a cyber cafe and I'm much willing to come and support, especially with mag networking. Mabro timore kanyo kokalo kuom lony manyien manyasani mar tiyo kod gimo iluongo ni Starlink erokamano ahinya. Oyawre. Hello Ramogi. Oyawre machiegni? Bae wo gi Fred Wood Kamboji. Fred machiegni? Mina mheshimiwa no Pochi Park. Yes. Kuom tich mosetiyo rarieda mor kode mang'eny to gi kalore gi chenro masani okelo ni. Ma oparwa wambe kaka wanjuri ni oparwa apara wanyie kode en udongruok kamano erokamano. Erokamano ahinya. Koro sama pareno kako nyalo paro mheshimiwa Raphael Tuju eni kiyudo siling 50 moro kanyo kata michi moro kanyo manya Ron to bro ngisi kaka nyalo golo solro mari. No wacho kanyo ni en pesa na okdo ni di account ne. The account mar kanisa ne project ne. Diocese Mabondo SCK. Yes. SCK Diocese Mabondo direct. Yes. Mose mheshimiwa Tuju ayie kode kabisa kendo abro chiwo laptops areyo. Erokamano. Thank you very much. Odida Ongenge the barbed wire would assemble mahaya. I will change and Frankfurt, Germany. Thank you so much. What do ware a pause siasa? Kanyo no wacho ni sani kor no se go number ne
Masani koro en koro oko mar pap. Pod abiro wacho na gima na wacho gimoro kamoro konego bet siasa. For example, wacho wach mar James Mwangi ma Equity. Onge CS kata MP kata governor. Minyalo compare godo impact ma James Mwangi ma Equity Bank osebedo godo e area mare. Omiyo waduto ok ochuno nyaka wabed e siasa. Okay. Lakini atiyo gi josiasa masani, atiyo gi governor, kendo atiyo gi MP. Erokamano ahinya. Gini nyaka nyokna nyoga lwedo. Kata chielo ok nyal. Erokamano. Abro kawo simbe ariyo kende to watieko. Abro weyo Mheshimiwa thuolo maramogi nikech onego waringe bunge kaloro koda twak ma kawuono. Maramogi oyawore. Hello, oyawore. Oyawore telo. Ichieng' kadi baba. Wan kama ber ahinya woluo. Erokamano. Yes. Kiko kawuok alego mbele. Kama tu jero ma ata kina nyape. Yes, ba ata nyape chieng' mane gor piny mudo ore ona nyone nyathina. Erokamano. Erokamano. Yes. Imosna Rafael. Kana rieda amor kod ever since. Imosna Rafael Mawuodi. Erokamano. Amos enti ko sani. Erokamano. Erokamano mwalimu. Nje yudo scholarship na moro miluongo ni Rafael Tuju bende. He's actually leaving the country. Okay. Kayudo kendo machi miluongo ni Rafael ma certificate ondik ni Rafael Tuju to okelna. Okay, kodi imanyone scholarship. Nje yudo moro miluongo ni Rafael Tuju. I've got him a scholarship. He's leaving the country actually. He's going abroad. Okay. Nikech nyinge no. No chake ndalo manan mujumbe. Koro kendo kabenda seti. Erokamano ahinya. Mheshimiwa ng'e nabro manyo Ron. Mondo wuok kode mondo miya details ka. Yes. Erokamano ahinya. Mondo asom ne jopiny kochokore kawuono nyaka Sunday. Erokamano ahinya. Wach marimo gik minyalo weyo kodo jo Kanyanam. Ang'e ni nitiere penjo mang'eny ka to kata kamano wach maduong' en tarik 13 ni wuoth nitiere mochomo water. Koro en kilometers per beach. No osetimo 57 kilometers. Kawuono dhi timo 50 kilometers. 57 kilometers asetimo. A lot of practice. Okay, nyal wuka to manage 57. Especially higni makoro an godogi. Though last weekend, I think 2 weekends ago in Chatimo 42, mar practice a high altitude. Koro an gi geno ni ka Nyasaye omiya ngima maber to chieng' Sunday nabro timo 50 kilometers. Your sponsors mo godo kaka Safaricom osemiyowa computers worth about 2 million shillings. Kendo nitiere jomoko mabende otimo pledge, kendo ago erokamano kabisa ne jogo duto ma winjo kowacho ni ginyalo konyowa gi computers moko nikech wadwaro 100 waseyudo 36. Koro gimoro amora minyalo medowa kaka computer bro konyo, kendo akwayo jopiny manigi nyalo nikech ang'e ni wan gi joma bende nitiere certain companies joma nigi CSR, corporate social responsibility programs. Temie kadang' yud moro bende ma konyowa madhi thuru. Kech nyithindo mabro konyogi ok nyithindo ariera ahinya. Fortunately kama nitiere Ralingo kanyo, nitiere Ralingo Sakwa, nitiere Ralingo Asembo, kaeto wachiegni gi game ma bende machiegni kanyo. Alego bende ok bor nikech kisechopo River Bom to kidhi loka korgo Bama kocha en kama inyalo bire gi pikipiki maybe 50 shillings, 100 shillings. So en gima bro konyo the whole of that area. Ma ok wabiro discriminate ni nyathi nyaka e community no. Yes. Erokamano nya waziri kuom thuolo mari. Ang'e ni dich ga ahinya to kata kamano yudo thuolo mar go kod mbaka ni ne Ramogi TV, bire Ramogi Radio ka osiepegi bende ng'eny ka. Erokamano nya ne CEO marwa Wachire Waruru kanyakla kod directors mekwa gi senior level managers mekwa mano timo kinda maneno ni twak makawuono ndio bedo kare. Bende wana bedi chieng'no e ground ne oganda jo Kanyanam Tejo wete wamoko biro bedo e ground kanyo mar bende ng'iso ni gini wawache gi dhowa to watime e wuodhno ka wagolo solo mekwa bende ne kos maber ni endi. Gini en marwa biro kaluo jo Kanyanam. Ing'eni kaka Mheshimiwa Ng'amose tiyo gi ji mang'eny gi ogeni mopogore opogore. Samoro chunye ne nyalo gombo notere kada mana North Eastern kucho kama bende piny bet ka wana maber to neno ni ochak mana gi dala. Dongere mono wacho ni charity begins at home. Yes. Koro neno ni nikech rieko gi lony manitiere
oneno ni nitiere thuolo mar neno ni oganda matindo oloso pesa mondo wach mar gonya cha orumi, midhiero ma wan go orumi, nikech ing'eni pesa ni bende miyo ng'ato bedo gi dignity moro. Erokamano. Donge kaka mano ni kare kendo ago erokamano ne oganda mobedo ka winjo wachni. Ang'eni kana timo wuoth mane dhi Kijabe nogolo pesa mang'eny ne jo Kijabe Hospital. To na dhi Kijabe mokwongo nikech gin ne gikwongo thiedha ka yudo accident cha. Koro at least ne pesa mane ogolo no nyiewo equipment mag hospital, equipment mag theatre and so forth. Koro ma chako mokwongo en madhira lingo. And at least the building kuma gigo biro bet in waseloso gik machalo kaka standby generator and so forth mago are in place. Wago erokamano ne Nyasaye. Erokamano ahinya. Kaw kamano nyakoro Mgojwang' en sadi gi nus mar okinyi masane.
Iwinjo Ramogi Radio. For the opportunity to move the special motion on the impeachment of the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Mr. Speaker and honorable members, start Mwange Mutuse by saying, I beg to move the following motion and read the motion as it is on the order paper. What you probably can skip is reading out all the names of the members which you read. Just say this, the members who signed the motion are set out on the order paper. Mano bunge mar piny Kenya ma osechakachaka ne pod leng'ore matin atero jatelo ir jatelo musiepne Wachira Waruru ne gitiyo kode ndalo mane waziri ka Wachira Waruru ne en MD mar KBC Ingia digital jisot na Bonga Points sani kori nyara yudo deals mabeo beo mana kokalo kuom Safaricom kitiyo kod Bonga Points meki gimitimo idio mana *126# inyalo lemo ni in kod Bonga Points adi inyalo tiyo kod Bonga Points meki kata inyalo redeem gi kata bende inyalo oro ne ng'at machielo. Redeeming Bonga Points ine nango nyakora mogi anyone kanyo kod simbe mathoth masani kori nyalo yudo gi chenro ma okelni kanyo kod Safaricom kidhi duke mag Safaricom kata kidhi masoko.com to ibiro konyruok parnia one kod sim machalo mar Samsung Galaxy A04s ma N64GB parni nyalo tiyo kod Bonga Points meki kinyiewe gi pesa matching en siling 16,999. Ibiro kungo pasenda pago cheko mar pesa maditiyo go enyewe ni mar ibiro tiyo mana kod Bonga Points 5,000 tichaki med siling 15,000 kende 499 kende tisema na yude. Ofani rumo tarika paga ngwen October 2024 koro pile kapile jisod na Bonga Points Ramogi FM karchunje luo Iwinjo Ramogi Radio.
Wapako Nyasaye gi wende jokopere. Chenro makelo ni gweth mathoth, wende jokopere. Wende jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend, wende jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende jokopere e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kansa ok en buch tho. Kofwenye chon to ngimani inyalo kony. Omiye dwe mar 10 ni tudri kod od thieth moro amora mantiere machiegni kodi mondo mi otimni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services, we care. Ang'o madum mamit? En mana Starsoft concentrate mar sachet, dum mamit mang'we ng'ar nyadi ng'wen mopogore gi mapile. Tik mare en mano mabudho ka dum mamit kendo weyo ka ji pod penjore gima dum mamit no odiochieng' mangima. Ket lepi dum mamit mang'we ng'ar seche te. Nyadi ng'wen mang'we ng'ar. Kuom shillings 20 kende, yud Starsoft mayomo law kendo weyo gi tik mang'we ng'ar. Yier Starsoft mondo ichak neno pogruok mantie. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ne weche rangi. Hey! Rama nyagini rama, nyathina gini rama, yabe nyiri gini rama weketa giting'one. Ang'o mondo kupachi minyagiera. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kuom thuolo mar higni 50, Stima Sacco osebedo jakori ma en godo gi yie e arita mar omuom kod keno magi. Wadhialo higni mag bero ngima kokale chiwo hola gi dongruoge maloko ngima. Gochnwa e namba mar 070302424. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu star 487 star 5 hash na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Mana kamano sa degi deka prangwen gangwen marukinyi tielo mogik marko gwen enya kalondo mari Ramogi FM karchunja luero kamana enya dair maringisi ni sani kuro Safaricom kano chakore dwe mokalo marocheko nyaka terika parga ngwen mar dwe ni Safaricom biro kami discounts mag simbe magongwe yamo inyalo lemo duke mag Safaricom, dealers mag Safaricom kata kidhi www.masoko.com. Parni nyakwara mogi ma kitio mana kod bonga points meki. Ingia digital jisod na bonga points kidio star 126 hash kawuono nindi offer manitiere kikwe oko ni keterika paga ngwen mar Oktoba egiko. Koro kaka se wachono the embui ma www.masoko.com kata dealers mag Safaricom kata eduke mag Safaricom man machiegni kodi chop kacha to inyalo lemo ni in kod bonga points adi kidio star 126 hash mano e check